Jatend piny Kenya William Ruto kwedo monj madhi nyime e pinje mag Jo-Arabu kata Middle East ma okel kod lweny manie kind Amerika, Israel gi Iran. Yote mare Ruto wacho ni monj masani himo koda ka pinje machalo kaka Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan kod Bahrain kelo luoro mar kwe kod arita e piny mangima kendo kwayo mondo mi pinje obi kanyakla mar nyayo kwe. Jafwambo marwa Eric Ounda lero jambetre mar piny Iran pachoka Iran Ali Golampur bende olero ni piny mar Iran ok bi monjo kar jolweny mar piny Amerika mantiere Turka. En lweny ma odonjo odiochieng' mar adek ka Amerika gi Israel omakore kanyakla mar monjo piny Iran gi lek mar timo lokruok ne telo mar pinyno. Monj ma osekelo koda ka nek mar jatelo maduong' ma otisi ni Ayatollah ma nyinge en Ali Khamenei. Lwenyno omedo lak kendo tugo pinje malibamba mag Iran ka jolweny ma Iran temo monjo kembe mag lweny mag Amerika manie pinjego. E ripode matinende, ndeke lweny adek mag Amerika ne ochwadi miruti ma olwar e piny Kuwait. Kata kamano, ji 6 mane nitie ei ndekego ne ok oyudo hinyruok. Aput matayo lweny Amerika ma idendo kaka CENTCOM to owacho ni monjno ne Kuwait otimo e yor both. Gigo ma osetimore e seche 12 mokalo kaluwore gi lwenyno gin kaka nyathi achiel ne en achiel kuom ji 5 ma jolweny Israel onego Iran, ka jaod mosenindo Ali Khamenei bende oyangi ni chunye ochot bang' hinyruok manyocha oyudo e monj mokwongo. Sirkand Amerika bende okwero jopiny ni kik chan wuodhe ma Lebanon kama nitie kweth jolweny mag Hezbollah ma bende igeto monji kuom siro piny Iran. Korka wuodhe mag ndeke, kembe ndeke ochungo wuodhegi e pinje mag Arabu. E pachoka, jatend piny William Ruto okwedo monj masani piny Iran koro timo ne pinje malibamba to ahinya mago manigi kembe lweny mag Amerika. E yote mare, Ruto wacho ni monj masani himo koda ka pinje kaka Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan kod ka Bahrain kelo luoro mar kwe kod arita e piny mangima kendo okwayo mondo pinje obi kanyakla mar nyayo kwe. Jambete mar Iran e pachoka Ali Golampur bende olero ni piny mar Iran ok bi monjo kar jolweny mar piny Amerika pachoka. We did not seek this war. This is a patriotic war that has been imposed on us. But now that it has been imposed, the world will witness once again what the Iranian nation is capable of when its dignity, its sovereignty, and its leaders are attacked. The armed forces of the Islamic Republic of Iran, inspired by the heroic legacy of this ancient land and relying on trust in Almighty God, will defend the dignity and security of the Iranian nation with determination and all their might. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni jotend migepe dhi bedo gi lalruok mapiyo mar manyo kenge ma inyalo biti godo koponi tulo madhi nyime e piny Iran okelo midhiero ne uchumi. Our Ministry of Foreign Affairs is on top of this, and I may just need to have an engagement with him on how we are going to navigate. If the war is going to continue longer than anticipated, then obviously it is going to have a hit on our economy. And we must now think on how to maneuver our ways. It is going to be like COVID-19, but I hope it is going to be addressed the soonest so that the world economy is not affected. In fact, this is going to affect the world economy. There will be a slowed growth of the world economy. Eric Ounda, Ramogi TV.